podi ntiere kodo ka cheno ni maro imore kwa kelo ni weche manyien mabende biro ka momo gode koda ore isechopo kar kae kendo en mor marani podi kete kar kani mar twak moda bedo go sani en twak machiegni kodi ahinya ka warango nyaka sani nyaka Ramogi jwang' koth mapek mano mara El Nino goyo gwenge ma opogore chal mar wach en mane kawuono wabago twak nyaka Ramogi jwang' kod apisa mabende wuoke bad migawo mochune koro chal mar kor lwasi mano kawantiere kode mano Dairekta County Dairekta e wechego mago ma koro chal mar kor lwasi e county ma Kisumu kod county ma Homa Bay kawuono antiere kae kod Paul Oloo nyaka Ramogi jwang' tude kod achiel kachiel ka entiere studio e county ma Kisumu kendo koro sani nyaka Ramogi jwang' Paul Oloo oimore Kisumu uriyo yo machalo nado achaka twak sani ka warango chal mar El Nino midhiero mar El Nino ochal nade kirangi gwenge wa makaluo machire Ramogi TV odhiambo makawuono oimore uru jo injoa nyinga kaka ojisuno iluonga ni Paul Oloo achung' ni weche mag koro kor lwasi Kisumu County gi Homa Bay wakoro kor lwasi mondo jowinjowa oyud wach ma koro kor lwasi mondo wach ma koro kor lwasi no okonygi ngimagi okonygi protect their property and also to conserve the environment. Basically anyalo wacho no wasobedo gi El Nino kunyalo paro dwe mar 8 mane jotendwa man Nairobi nowacho no El Nino nitiere to ne wawacho no kinde oponni koth dhi chwe mang'eny kariwore gi wach El Nino matimre e ataro mar Pacific. Ataro mar Pacific but Chal gi Peru. Ataro liet manam liet mar ataro malo koro kaka liet ataro malo no gima timre nga seche moko kaka liet mataro bedo mamalo to seche moko obedo connected go koth wa mar opon koro kaka sani kaka ne wanyisou ne wawacho no koth dwe mar 10 bro bedo ok mang'eny ahinya dwe mar 11 kadhi dwe mar 12 no wacho ni koth dhi bedo mathoth mano waneno kinde dwe mar 11 mane wige 2 mag dwe mar 11 mokwongo sana wik mokwongo waneno ka koth ne ng'eny enena no odok piny matin onyalo medre ka wadhi wik mar 3 mar 4 ma dwe mar 11 bas dwe mar 12 pod waparo ni koth dhi bedo mathoth koth dhi bedo mang'eny bro chwe gu yamo mapek karachiel gu lightning to ntiere kuonde mamoko ma koth bro chwe gu pe mapek kodhni kaka wanene kinde ma wan gu El Nino kinde opon kodhni ok rum dwe mar 12 waneno no kodhni dhi nyaka dwe mar 1 Januari higa manyien ma Januari pod wadhi bedo koth mathoth kodhni seche moko nyalo dhi nyaka dwe mar 2 dhi pogre gu higani dwe mar 1 gu dwe mar 2 mane waneno ka koth ne tin ne koth onge dwe manyien higa manyien dwe mar 1 gu dwe mar 2 wadhi bedo koth mang'eny kaliwore gu kaka wach El Nino chal nikech kaka pod waneno no El Nino liet mana mara tache madongo kaka ataro ma Pacific liet pod dhi medre i ataro no to kwa chopo kinde dwe mar 12 nyaka dwe mar 1 nyaka dwe mar 2 kanye makoro liet mamalo choponga to pok wachopo dwechego koro pod waparo nu teko ma El Nino dhi medo nyalo medre matin
to kochopo chakruok dwe mar ariyo kadhi dwe mar adek higa manyien eka koro teko mar El Nino biro chako dok piny. Koro seche moko kata kwadhi ikoth ma oripo bed ni chwe kind dwe mar adek dwe mar abich pod waparo ni koth nyalo bedo moromo. To bende kamano e kaka wanene. Aya, koro ka utemo koro chal mar kor lwasi, Paul, ka intie kaunti ma Kisumu, nyalo bedo ni nuyude e yo makare koso oyo deko mano mi oganda moko koro donje midhiero machalo kama. Ang'eyo bende gwengewa ma Kaluo nitie gigi machalo kamagi. Kendo koro ka yudo ka en koth mabiro apoya, koso en koth ma nyaka sani nyalo bedo ko wacho ni jomoko nyalo bedo gi chandruok moro ka giwacho ni ero koth biro, wawuogure bombe, koth biro, tend county olosane yo ma ohula nyalo bedo kaluwo. Wano gik matimore gwengewa mopogore opogore. Chal mar wach en mane? Bende ikruok moket malong'o kata bang' koro chal mar kor lwasi ni El Nino ero biro to koro sani ere ntiere kodwa? El Nino timre kaka nwakore. Ne wawacho nu El Nino biro bedo kinde oponi to koth biro dhi nyaka dwe mar achiel. Enena nu nyaka wang'e nu impact ma koth mar El Nino bedo nga malo on the eastern side of the country. Nikech kata kaka usobedo kunene kuende kaka northeastern, kaka southeastern, kuende Ukambani, nyaka Nam Chumbi, Mombasa, uneno ka koth ng'eny kuno. Lakini chal kagima pek ne dok piny kabiro kuende ma wantiere gi, kuende mag Nyanza. Nikech otimre kamano nikech mana kaka ne wakore. Koro nenre maber nu kuende, most likely on the eastern side of the country, we were expecting heavier rainfall than on the western parts of the country. Emomiyo poda wacho nu koth bro bedo mang'eny koni, enena nu opek ne kendo ni on the eastern side of the country. Enena nu koth pod dhi bedo mang'eny. Dwe mar apar kaka ne wanene ni koth ok dhi bedo mathoth ahinya. Nwayudo koth moromo. Lakini dwe mar apar gachiel ni kwadhi dwe mar ariyo, dwe mar apar gariyo koth dhi medre. Tayari wasoneno kata kaka koth chwe, koth osebedo mathoth, seche moko be ochwe mapek gi amo, seche moko kuende moko mochwe gu pe, kaka kuende kaka Migori, Homa Bay, wasoneno ketho ma kodhni osotimo kuendego. Kata kaka gwengewa mag Kisumu kani, yo nyando, wasoneno gima kodhni osotimo. To pod entie, pod odhi chwe mapek, koro oripo bed nuwaikre nu kodhni. Mondo wajipanga mondo kodhni kik hinywa. Mondo kata ka ntiere thoe moko manyalo wuok, mondo wageng'e chon. Kata ka ntiere jok moko modak kuende ma pi jopong', oripo bed nu giwuok kuendego, gidhi kuende ma pi ok nyal yudo gi mapong' utegi. Director, wang'ade ng'ada gi kanyo mondo mi ler nwane sama waloso sani ka warango chal mar wach. Wasiko wacho ni wamigi thuolo mondo mi gidar. Nyaka sani kod El Nino chwe. Itimo ang'o e kaunti ma Kisumu kod mano ma Homa Bay ma bende itelone mondo nene adieri El Nino madhi mbele ni wan ne wasekore. To bende weche magi manyalo bedo ni ichwalo ne oganda mondo mi gidar. To gwenge man malo gi gin mage kirango counties wa. Oganda wuog nyando te odhi Nyabondo koso giwuog gichom gwenge mage kata kuom ranyisi nyaka sani bende paro no osechwalo ne telo mag county. Wach mar El Nino ne wamiyo jo county information, ne wamiyo jo county mar Homa Bay Nino response strategies. Ma kaka Kisumu, that strategy kaka kuende maji oripo benu dhigine, that strategy hotel nu
go office ma governor karachiel gu county commissioner ma Kisumu. For Homa Bay, it's the same. The response strategy in terms of the disaster, in terms of El Nino, is under the office of the county government. They have a disaster response section together with the county commissioner. Because I can remember I was in Homa Bay. Nan Homa Bay mananeno kaka negi gine strategy manegi goro negi neno kuende makoth kochwe mang'eny kuende nyamanyalo bedo affected kata Kisumu ne gin gu that strategy maging'eyo kuende moripo benu gi direct ji. Strategies are there. Madakawach no onge. To kata ka gintiere mago mana strategies. Nyalo bedo ni Paul, nyalo bedo ni gin mana strategies mantiere otas. Koso gin oketgi kama chalo nade. Be ketogi e tim korka korgi mineno ka timore sani. Bende daro giterogi kuonde mani malo. Koso gin mana paro ma isomo to bang' mano gilala. Ng'ena dongi thuolo ma dakika 4 kende to tieko twak. Mana mapiyo wiye kanyo ka to wadhi e okang' machielo. Aparo no they have operational gin gu strategies ma operational mana kaka sonyisi no. Nikech aparo kata kinde mane wagoro that strategy county sirikal ma county nentiere sirikal ma national like let's say county commissioner kata chiel gu the institutions which are involved in such things kata kad be en wach ma penj negiso map out areas manyalo bedo affected. Kata jo Red Cross were involved. Koro aparo no gin gu the strategies. Okay. And I hope they are following the strategies. Nikechingenu ntiere strategies moko mabedo followed up at the policy level. Koro ingenu sometimes ntiere moko ma okinyal ng'e gima timre county. But I know they are doing something. Aya. Ero kamana inya. Kawachomo kama koro wadhi kwa tieko twak. Nitiere omenda moganda osipenjo karaka. Ne wantiere karaka keno kano watu wakod oganda. Penjo ne wasekete mbui kacha. Achiel kuom penjo mantiere karaka maduong' anya moganda da winjo. Utiyo kod sirkal mamalo kod sirkal mag counties bende e yo makare. Ka utiyo kod gi e yo makare. Omenda mano ketenge mag weche mag El Nino. Bende dung'e kama gintiere. Kaka jogo mano koro chal mar kor lwasi El Nino biro. Ponono de uwinje humbe. Entiere kanye ogara dier mar ng'eyo bende osegole to bende chope counties kata PC kama entiere bing'eyo kama osechope. Mani penjo pesa kose nitiere omenda mane sirkal osingo sirkal mamalo osingo ni dhi bedo mondo mi orakre kod chal mar El Nino kod El Nino makoro ntiere e gwenge mopogore opogore. Ponono nitiere gima ling' ni bende osechopo ne jowa e gwenge irakruok kode yo machalo nade bende ntie nikech jatend piny owacho ni ero noonge uduogo lando ni El Nino ero ntie koro. Strategies tang'eyo nuntiere kaka serikal maduong' in Nairobi kaka tiyo gu serikal mag county. Ging'e kaka that coordination timre. Ntiere kony moko mabedo channel through Red Cross. Ing'enu kaka Kenya Red Cross nugu they have got their alert system kata strategies how they respond to disasters on the ground. Ing'enu there are some things which are taking place at that higher level ma okanyal nyisi ni onge gima timre. There is something which is happening. Makata last week naneno kane ntiere meeting in Nairobi mano bedo chair gu the deputy president Rigathi Gachagua and even our director was called there to respond on some of these issues related to El Nino. And I know definitely Red Cross was there together with other disaster response strategies of the government. And we know all the counties need disaster response. They have their own ways in which they are responding to that. Manyalo bedo ni gin bende gin gi aguchi kama gintiere kanyo kaluwore kod ler ma ichiwo kar kae. Paul Oloo, adani watieki wach mari mogik ne jowa otieno ma kawuono. Koth medo chwe, umedo koro chal mar kor lwasi. Nitie jok moko ma wuok ot ka oting'o sweta mapek gichopo chieng' chako rieny. Chieng' yudo koth yudo gi diere. Koth keto kata gik moko bende kethore kama gintiere. Wach mari nyalo bedo mage nikech sani bedo aneno chal mar wach matimore kacha e county ma Mombasa mago mokwako gwenge mamoko. Wach mari kuom nyalo bedo mane boda ke achiel kato bang'e watieki.
gima danyis jo thurwa dawach nu elino pod nitie enena nu seche moko wanyalo bedo nu wan go odiechienge ariyo achiel ma chieng' bede lakini pod nitie nikech kaka wanene otimre kochande nitiere odiechienge moko ma kata ken Mombasa yudo kopek seche go North Eastern seche moko onge seche moko odhi North Eastern obiro Kambani kamano Nairobi koro ing'enu koth ing'enu wanyalo wacho nu ok inyal wacho with the exact nu kiny obo bedo kani kiny kani obede lakini gima ng'enu koth sani wan go kamano wan go koth dweni wadhi nyaka dwe mar 12 to koth biro dhi nyime nyaka dwe mar 1 kamano koro gijipanga kata kan tiere jok modak kuonde ma koth ng'eny oripo benu ging'iyo kaka gikony ngima gigu gini agonero kamano kata ka bed ni gin gulemo kaka dhiang' kata gine kata gwen ging'i kaka gioko wagigo mano kende madawach erokamano uru erokamano ahinya mano Oloo Dairekta county mano Dairekta mag county weche mag koro chal mar kor lwasi